Gimi weche manyien. Jolony mamine sectors mopogore opogore mawuok e gwenge mag Kaluo winjore mar tiyo kanyakla e kedo kod midhiero adek madongo ma oting'o gamo iye ma oiweki nyithindo manyiri, landruok kute mag ayaki kod lwenje mag kit chuech mathiro dongruok mag nyithindo manyiri kod joma mine e gwengego mag Kaluo. Winjruok ma kamano ochopo romo ma okwongo mar nyina manobagi e kaunti ma Homa Bay. Jafwamb weche moro ma kaunti ma Homa Bay Ali Abich noyuoro nyasino kendo miyowa ler e yo machal kod ma. Nen romo mokwongo mar nyina mane obagi e kaunti ma Homa Bay kendo kelo kanyakla jotelo mamine mawuok e kauntis ma Kaluo manie lap mar siasa, mago manie sekta mar somo, sekta mar ohala, timo nonro kod migepe mamoko mag piny owacho, kinde mamoko mar go mbaka yore minyalo jiw go dongruok mag mine kod nyithindo manyiri e kauntis ma Kaluo. Ka okalo romono mano tele kod mama Odinga kaka wendo ma odhial, jolendo manyedende kod wakeyni Ramogi TV bende ne odhial kuom tijgi maber mar puonjo oganda. Ruth nyuongo. Yawa. Dongwa moro manene kawuono. Live. Kendo wan kod Jael. Nyaka uno bende matin to wieri ler kabisa. Wuoyo mamit kowinje duonde TV kata radio. Iluongo ni Jael Lieta, okunene? Uneno ga Ramogi? Bas, mane en. E kanyaklano, wakeyni ne oyiere mar kedo gi timbe makelo iye moiwe kinde nyiri, landruok kute mag ayaki kod lwenje mag kit chuech. The issue that is disturbing the entire nation and particularly this part of the world is the issue of girl child, the issue of early pregnancies, and the issue of early marriages. Now, girls, I want you to listen to me. You are not a dumping tank for idiots to dump their rubbish. Mondo waked gi weche mowachnwa kae mag iye mohiu mag goruok manie udi to gi kute mag ayaki nyaka wariwre kanyakla mwawuoge duola chiel. Jod bura ma wakeyni mawuok e kauntis ma Kaluo ne okoni piny Luo oseyudo wich kuot kaluwore gi wach rocho ratiro mag nyithindo manyiri masani koro gidwa kedogo ka gijiwo jopuonjre manyiri e piny Luo mondo odimbre kendo kik gidonj e timbe moko manyalo winyo ngimagi. Ok wadwar ni ng'ato oket chilo kuom nyithindwa manyiri. Omiyo un bende nyithindo manyiri akwayo unia. Kolor skul kata ka ok olor skul. In gi tich mar ritori kaka nyathi manyako. Ka nyathi manyako omiya agulu to keto agulu e wiya to nyisa na milo aguchi ni ting'e kidembori kik miti po ni to ka waguchi ni imiya ji aguchi ni emoting'o pi mimodhe dala. Nyinam sikad nyinam. Sex with our young girls. Mono mar nyinam biro bedo kadhi nyime higa ka higa mar konyo jiwo dongruok mag nyithindo manyiri kod joma mine ka gijiwo jotelo te mantie kauntis ma Kaluo mondo osir lwedo chenro no. For triple threat in Siaya is, I want to ask all leaders who are here today to commit to working hard to ensure we have a good policy framework for adolescent health. Meeting wani kata romo wani gimonyalo kelo maduong' en ni wamedo jiwore mondo wamed timo gik ma impact weche machalo mag gender based violence, machalo mag nyithindo matindo mamako machwanyore kapod gin e schools. Nyasi mar nyina manobagi kaunti Homa Bay ka ndio chope giko mar odiochieng' ma kawuono gi winjruok makende mar konyo tieko lwenje mag kit chuech mosebedo ka jimbore gwenge mag Kaluo, wach gamo iye mowiwe ki nyithindo matindo manyiri kaachiel kod wach bembo mosebedo ka medore e kauntis ma Kaluo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.